enda ma wasebedo godo mondo wago mbaka e ratil. Nyakwara mogi ratil makawuono mulo chal mar piny Kenya kendo waketo piny Kenya ratil. Tingo weche mag siasa madhi nyime sani ahinya. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kawuono owacho ni okwayo ng'uono. Ng'ata mane pon nochwanyo kata ma weche ne nochwanyo okwayo ng'uono. Nyakwara mogi magi gin mana moko kuom weche mawadwa mulo. To bende weche manyocha ne otimore e kinde manyocha jood bura otero ne jopiny thuolo mar golo pachgi e dwaro mar thecho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Jopiny nowacho gi dho Kiswahili ne kufa dereva, kufa makanga, kufa kila mtu manie machiegni gi gari no. Kata joma noloso gari miluongo ni mekanika gi joma chal kamago bende kufa wote. Mago gin gik mane giwacho ni gin ka ging'iye mos. To jo bende jatend piny kachiel kod jalupne duto dhi pacho nikech wer moro wacho ni onge richo matin e kom bura kata richo maduong' e kom bura. Koro wacho ni ka in jaricho buri ng'ado machal. Machiegni ahinya mulo Junior machiegni Newton Ogada wendo mara mar adek biro bedo ka tudre kodwa e lai mar lony manyasani mar Zoom. Dr. Mark Matunga machiegni ahinya ka iwuok e piny mar Afrika ma milambo odhiambo ma kawuono Ramogi TV ka twak mar tit chakore. Wachak gi joma nitiere e studio ka mondo wamosane yawa kaso wachaka twak marwa. Gachagua kwa ng'uono. Thuolo romo mondo koro ng'uon ne Gachagua nikech iwacho ni ng'amo biro mokwa ng'uono. Ok en ane mawacho joma nondiko biblos ni ng'ato kokwa ng'uono kata Nyasaye dongwene. Koro Gachagua kwa ng'uono wacho ni ne jatend piny ng'uonna, jood bura ng'uonna uru, ja Kenya nyaka jok mane wapiem go madiponi weche na nochwanyo bende uyud thuolo e chunyu mondo ng'uonna ma ng'amo go bade piny. Erokamano George Bati, amoso Jaramogi kendo amoso Mark Matunga. Enege od mbui adana nene one on one. Onegi penje wedhi koni kabisa. Lakini gimang'eyo George Bati ni kakiwache no wan wase loro dhod ng'uono se lor nikech ing'eyo seche ma ji ochwanyore, seche ma ng'ato wuok tung' mosuo nikech ing'eyo ni nitie ng'uono moko matindo mwasemiye, lakini koro ka nodhi ochwakore ahinya. Koro waneno ni ng'uono ne nikech ng'ato kowacho ni if, ing'eyo ni kiseketo the word if, ni kade po na koso ni, mano oko kwa ng'uono. No, nego dhia kowacho ni onyisi jo Kenya ni ato na wacho nu wach mar shares ago mos. To nego nyisi jatend piny ni okwan gik mosekoso. Okwan ni an ndalo mancha piny du omuoch miwang'o parliament ma ji dwa dhi State House. Sama nigolo tuba mine State House migolo press conference. Tamba chaka wuok bang' dakika 15 mimbi se wuoyo tamba dhe wuoyo Mombasa makora keto mana bendera mar Kenya gi moro mar East Africa ni ambe kora dabedo ker embe none okonyise na kanyo na time makosa onego onyis jo Kenya ni asebedo ka wacho kabila, asebedo ka wach aterere, koro amba gonu akwa ng'uono jiwena mane ng'uono mikwayo maber, lakini ng'uono mikwayo ni if no mago wacho ni mago machosi mag nyang, yani piwang' mag nyang. Koro kwanya kao gi serious. Wan gima wang'eyo ni grounds no seket kacha. To ken grounds mar golo Gachagua nikech ok wadware, lakini wagole nikech en kaka jatelo moyier Kenya, moyier ng'ato ka ng'ato moyier Kenya, obed president, obed minister, obed MCA, obed governor kata deputy governor. Katiba kata constitution kane jo Kenya oketo maber, noketo ni katiba onego benige onge ng'ama ni above the law. Koro article 145 gi article 150 owacho maber gima grounds monego benigo le ng'ato. Koro grounds gi nwaseketo maber mano tergi gin grounds 11. Mokwongo odang'e ni to otende abich gi. Otende abich kena ndalo mane openje mane wadadhoge cha. Nowacho ni en mwandu ne te ne en gimoro milion 800. To ndalo ariyo kende idwe igni ariyo osechopo otende gi osechopo 5.2 billion. Billion abich gi nukta ariyo. Koro wadwang'e ni to pesa ni no akanye. Dobed ni en milion 200 mana waduoko ne cha moro mano uru maecha osenyuol koso konyuol to koso no kao loan. Embo bia gi joge wadwa ni wang'iye embo wadadhoge ikech ibo mi opportunity e parliament kata senate owach mana mare to kose wacho kanyo okelo witnesses machielo 2 3 to jopiny bro ng'ado rieko mawacho ni Gachagua kato waketo di marach, lakini onge kaka wanyalo wacho ni wang'uono ne kasto kuo matimore Kenya kato ji dwaro ni Ker William Ruto mondo keth ogore gi wach mag kuo e Kenya. Omulo gi chunyi mar dhano ma hie mari mar mulo manyakwaro ji joteko. Iparo ni
onge yo moro machielo mane nyalo fweny godo kaka Gachagua noyudo mwandu nigi e yo ma ok ler kopogore kod golo e ofis. Ing'eyo George Bati, ing'e ni katiba mineno nwakale Kenya ka, iwacho ni ing'e ni ker kanie telo, ker nitie kaka katiba, kaka sheria o protecte. Iwacho ni ker ok inyal chako ne gimiluongo ni criminal case against president kapod en office. Kosewuok office tibiro maye, lakini joma chagolo deputy president kadok piny gin nyaka ng'igi maber. Koro nenore ni wechegi nicho osebedo ka dhurore adhura kasi ing'e ni en kaka ker jalup ker bencho gore gi governors to gore gi MPs. Ing'e ni kisebedo iseyawo wuo mang'eny ma jakom gi nigo kocha ng'ani igo ji te ting'e ni koro ji chako noni. Koro kano oseyud thuolo ma ji obiro oko nikech jomo okelo wach ni e mesa mar members of parliament. Ok en members of parliament, jopiny nigi wach gi nwose chako ng'e gi ni chon. Ni nitie kako hotel ni nyiewo hotel ni to nyiewo hotel cha to nyiewo hotel cha to ji go biashara. Koro jo was be mo okelo evidence. Right. Koro watu wadatimo nang'o. Koro embe ng'anda to ting'o sike. Newton. Gachagua oloso kawuono kwang'uono. Mokwongo gima dwa wacho ni weche mag UDA onego gilos kendgi odgi kucha, nikech ng'eni deputy president Gachagua nobedo appointed or nominated by the president. William Ruto nong'iyo joge te mag jo UDA to Gachagua ema noyiero ni ber mondo obed jalupne. Sama mane yiero Gachagua, inyalo paro ni ndalo ariyo ne pod olor gate ka jo UDA fight ni ng'ama ber ma dibed jalup ker thurwa ka. To ne ging'iyo ne nitie jawuoyi bende noikre mane nyalo bedo deputy president, to ne giyiero Gachagua. Mane kama dwa chako go. Mar ariyo, kane wane campaign machien, an ja ODM, nyaka sani pod an ja ODM. Jo Azimio noketo agenda gi maber mane wayudo ni Martha Karua mane ber mondo bed jalup ker kane Raila Odinga bedo president. Weche mane Gachagua wacho ndalo campaign apane ne richo molo kata weche makoro wacho kane osebedo deputy president. King'iyo ku mane wasomo history manotimore higa 81-82 aparo. Ochuka mane dwa loko sirikand rais machon marehemu Moi notiyo gi tactics machalo gi Gachagua ne tiyogo. Nikech history mar piny mangima pok ano deputy president maluongo press conference ka president osewuoyo. An ang'e ni ji te nyalo wuoyo matieki kato president kowuoyo to wach norumo koro ok chak wuoye. Koro ma en richo mok nyal ng'uon. Gima nye waneno e seche mane GNC wuok oko ni mondo kony Kenya. Gachagua ncho dwa dhi mbele ahinya. Ing'e samoro ilo be nyalo miyi neno ni chiegni gi bedo president. Gik mancho timore e UDA chien ka wich pok wil ne richo molo richo Gachagua ma kawuono koro watewa kete pachwa kani. To an ok adwa dwell kabisa e weche mag deputy president kia bedo impeached, kia ok obed impeached. Mago in house problems. When I want ODM, we have no problem with Gachagua bedo deputy president kata bet no riembe mano their own problem. But gima dwaro wacho jalup jatend Kenya mangima. Gima dwaro wacho gimino ka wuoyo ni samoro weche mag UDA party ok adwa wuoye. Yes. Gachagua kane wuoyo to ne ok wuo Kisumu kata Homa Bay kuma ae. No wacho ni mtu asiguse Mrima. Koro Mrima ni ng'eni mano local politics mane bene wacho mana dho Kikuyu mamoth thoth gi ne ok awinji. Ne ok anyal translate gima ne Gachagua wacho Mrima kucho maduogi maket ni ma oromo mondo bed impeachment. Jo Kikuyu ema onego bed ni lokonwa gik mane Gachagua wacho sama no wuoyo gi dhoge momiyo igi owang' gi wuodegi. Kech kane ng'iyo impeachment motion man chikele parliament sama ne gi collect signatures nyaka MP Madera naneno koketo signature ni Gachagua onego dhi dala. Nikech ne giwinjo dhok ma Gachagua tema ng'o wacho, an ne ok awinjo gik ma Gachagua wacho kech an ok aja Kikuyu. Mar ariyo, kane ing'iyo e UDA gi kanyo endo gin gi tungni moko mathindo thindo machalo mar dhako gi dichuo ma samoro kidonje tinyapo kichak kidonje metima ng'o mimori. An gima ne chanda gi wach golo Gachagua gi wach mar ok nyal gol Gachagua ne en achiel. State ma wantie e pinywa ma kawuono ni Kenya kawuono sani koro wa mark 4 days ka waonge health insurance matiyo. Jotuo tho, ji hinyore, onge ng'ama inyalo thiedhi, jok mane nitiere mane thiedho
mane nigi tuoche machalo chronic disease machalo ne ng'ama koro nitie dialysis mitimo ne diriyo in a week. Kawuono koro en pok otimne nikech pod wantie gi impeachment motion mar riembo deputy president mondo obed maonge. Ka tong' ni wabunge wa ne nyalo bedo gi ngufu ma giketo kuom Gachagua cha, giket kar health, giket kar education, to kawuono de wariembo Gachagua ka wantiere gi points ni Gachagua bende wariembo to education dhi mbele. Wanyisi kapok wiyo wil, sama wuoyo kodi kama nitie nyithindo mang'eny ma nyithi university ma okete bands ma ok onyal chulo fino, to en nyathi ma jachan. To ng'ama nyalo chulo band ni, kaka in sani kuro bati edo penje question achiel, tani tiyo Ramogi ka. Iyudo ka samoro in a breadwinner mar the whole family. To nyathini dhi university ka to kete band mar jomoko. Owinjore kanyo maber. To in be michaki chudo ne nyathi wadu mantie dala. Iyudo ka samoro koro wadhi ketho sector mar education. Koro kata ka wadhi riembo Gachagua e tich kaka jo UDA odwaro. An gima jomoko dwaro odgi ok pingi. Ka giwacho ni Gachagua rach, sawa. Ko wacho no ber, sawa. To gima wadwa ni mondo wang'i ni Kenya wachiko kanye as people. Right. Wadwa kao siasa mar riembo deputy president obed malo kabisa, to sectors modong to inyore. All right. Omulo kiki duok ma kuya gi kanyo nikech gima Newton owacho no en achiel kuom gima ajenda mano wuok ahinya kinde mane ikawo pach jopiny wech mar golo oko Gachagua ka giwacho ni nang'o ok nyal luongo ganda e golo pach gik madito machalo kaka wach mar okumba mar thieth, e weche mag somo, e weche mag housing levy, e weche mamulo japiny. Ang'o momiyo wach mar Gachagua ni makoro jwajombe oringo kendo osudo machiegni gi jopiny ka gima ma ne en dhap jopiny to giwacho ni en dhap jotelo mano yiero. We ayudo ne Dr. Mark Matunga onyiso ni to diponi Kenya chalo gima ok ging'eyo gima owinjo bed ni gikete maino margi e wach mar riembo Gachagua kaachiel kod moko kuom gik mowinjo bed ni keto e maino ma oting'o nok mag tije pacho ka, weche mag okumba mag thieth kaachiel kod weche mamoko. Dr. Mark Matunga chiegni ahinya kiwuok piny mar Afrika ma milambo, wageno ni intiere maber. Miwane pachi ni in iwuon kaka jalony weche mag tudruok kaachiel kod bende tudruok gi pinje maoko. Ang'o ma inene wach mar riembo Gachagua ni? Kenya nitiere gi bagni e weche mag gik mowinjo bed ni gikete maino margi. Gima timore batien ni kik wabed gi luoro ni ok wanyal wacho weche mag siasa kendo watimo weche mag dongruok. Anyalo mi example ni an antiere wuodhega mag ohala gima timo bende gi mamoko. To bende ka dwaro mondo mi wago mbaka e ratili, to pod anyalo biro e ratili mago mbaka. Manyiso ni bende wan jogo manyalo balance gik moko ma watim te. Koro kik ng'ato bed gi luoro ni nikech koro wawacho wach Gachagua koro miyo wach education ni chien kata wach machielo ni chien. Anyisi ni nyocha nyocha Amerika kuma igoyo siasa mar president, campaign mar president igoyo higni 2. Ka gitieko mano bang' yiero gidonjo e campaign miyiero godo wabunge. Mano bende chak itimo higni 2 karumo ichak gidonjo mar president. Koro nyiso ni en gima nyalo timore ni e thuolo ka thuolo ok dimonwa loso gik mowinjo walosi to giwacho weche mag siasa. Nikech weche duto matimore sana sana e piny mora mora chakore gi weche mag siasa. Weche mag siasa le malosogi bende makethogi. Wach mar Gachagua ma kaka jowacho kawuono ni okwayo ng'uono, Omulo nosemule kanyo kanyige. Omulo nowacho ni mamano bende chalo ka gima Omulo nosomo pacha. Nikech wach ng'uono ma Gachagua owacho, an aja Kristo, winjo bende anyalo chiwo ng'uono owinjore. To kikwayo ng'uono ichomo choma wach tir ni yawa an jamakosa manatimo akwayo ng'uono mondo mi ong'uona. To kiwach ni kopo ni atimo makosa manyiso ni in iwuon ok ine makosa mitimo. To bende king'iyo wach Gachagua adiera maduong' wacho wach molema kata wach morema ok en gima duong' ahinya minyalo gol ng'ato tich. Nikech waduto kata king'iyo jotelo
iyo mana tol kandiko kakuri ing'e jotelo kana mwayiero ma Nyanza wadwani giwacho wach ma Nyanza ma Egot wadwani giwacho wach ma Egot ma Rift Valley wadwani giwacho kati bende ni deputy president mano bende momiyo ineno kwasiko wadwaro mondo mi Jakom Raila Amolo Odinga bede president nikech wambe ko bede president nitiere konyalo winje maber so wacho wach shares kata wach got kata wuoyo gi dhogi ok en gima rach nikech kata wan bende sani e ratil kado wawuoyo gi dhogi koro wabiro bedo impeach en ber ni wibiro impeach mondo itera nikech wuoyo gi dholuo onge but gima nochwanyo piny ahinya momiyo kamoro Gachagua bende ok nyalo ng'wonone en wach machalo ni no pache no oduogo pogore gi mar jatende kata Stima nowacho wach mlima bang'e to ochako duogo odonje wach Jay-Z bang'e to ji oloso Mombasa gigo kikawogi iriwogi kanyakla emomiyo kamoro mondo mi ng'wonone ok dibed mayot kikawogi iriwogi kanyakla itero ne President Ruto ma obiro yudo thuolo mar mondo mi ong'won ne Gachagua ok yot nikech gigo king'iyo gi malong'o to gichalo gik makuot machopo e level mar treason mane momiyo mane wach maduong' machendo kanyo wach mar kiani shares ka kiani an gi hotel ma kiani an gamo mago gin gik matindo to gima jatend piny apani nigi luoro ahinya moloyo te en ni Gachagua nyalo loko piny mano e gima duong' ahinya machendo kanyo ng'uono manokwayo odwaro kwayo mondo kata kwa ng'uono mane e yo moriere ma ok kel tabu nikech pogruok mar ji awinjo kanyo ka Newton wacho ni en gik matimore UDA ok ochune to gigi biro chuno waduto nikech kata mana bende sani wadwaro kom mar AUC ne Raila Amolo Odinga kendo wadware kaka jo-Kenya te ni neno ka jalup Raila Amolo Odinga manyocha ne en godo Martha Karua opogore kod sani ok en go Odinga to gijogi nigo kanyakla kendo jogi nigo kanyakla kaka Azimio Kalonzo bende ok nyal nigi Odinga koro paro nyalo pogore seche ma paro osepogore no ineno kata ka Raila pod dok ni odhi manyo Martha Karua kata manyo Kalonzo ung'eyo kuma piny dhiye wan ka jo-Kenya wasedecide kuma piny dhiye wan wamanyo ne Raila kura Kalonzo gi Martha Karua sani onge Ruto bende oseneno ni Gachagua ok nyal tero gache ni kumodwa ni mondo timano mondo dhi koro waluwo mana chik kaka owinjo bed ni timo godo gima adwa wacho achiel kapok atieko Bati wach Gachagua en ni kane anyalo advice bende asenyiso osiepega moko man machiegni kode en ni ok oweyo weche mag wuondruok gi kwayo ng'uono ochoma wach tir to resign nikech ka ok resign to biro bedo impeached mang'eni bende biro timore to ok ochako ochung' e kom moro amora e Kenya ka ang'eni ogombo mar mondo mi ochung' to gima duong'ie moloyo kabisa ni in vice president a level mar vice president nikech gik moko bedo ketne mbele ka moko gin treason a level mar vice president kibedo impeached automatically wacho na automatically case ni donjo e level mar treason manyiso ni en gi pek moloyo kata mana gik maneno akoro oparo mamana ane gima nyalo wacho mondo mi ochopni. Alright, erokamano ne Dr. Mark Matunga. Wach ma omako Newton omulo. Ni Newton kik wach ni weche matimore UDA ok onyal donjo. Matungo chiwo example gik matimore kata mana Azimio gi gik mo ng'ato winjo bed ni dhi godo mbele. Kapok wachope mano mulo. Ni dwa duoko wach moro mane Newton wacho ni ok wanyal keto siasa mbele ni odonjre siasa mag UDA Kenya Kwanza ka piny Kenya dhi marach wabagni e weche mag keto gik mwinjo bed ni wakete maino. Ing'eyo ada wacho ni maybe Newton ogado wa Uganda. Pok oneno news kaka timore Kenya ka nikech
ing'eyo seche wach impeachment, mano is a constitutional issue, mano is a national issue. Ok en issue mar jo UDA, ok en issue. Mane mineno jo ODM, jo moyier gi ODM noketo kokgi e wach mar golo Gachagua. It is a constitutional process. Mano nyiso ni kata emiyo no wasegolo deputy governors iyudo kuonde kaka Meru ogol governor. Nikech constitution pok wayudo thuolo mar golo deputy president kata mana president. Wadang'eyo ni to wada stretch ane, wadang'eyo ni koro digiji koseter mbele kucho. Be wanyalo gole, wadang'eyo ni constitution be tiyo. Koro ing'eni sama Gachagua wacho dhoggi mokelo kabila kaka ncho dhi e market moro chiro moro Nairobi ka. To wacho ni jowa mene chiro kanye ka odhi wacho dhoggi to joluo be uso kacha, jo Wakamba be uso kacha, nitie kabila moko ma uso kanyo. Ker William Ruto se wuok oko mowacho ni en odwanore wi jo Kenya. Sama jogi noting'o muma nowacho ni giting'o muma ni gibro ng'iyo kaka katiba tiyo, gibro rito katiba no, kendo gibro ng'iyo ni jo Kenya oriwore. Lakini ka in deputy president ni in kiwuok kawuono in Madhioya, kiny gokinyi in Madhira, itieko godhiambo in Runyenjes, kiwuok Runyenjes in mana Meru, ni kibiro mana Luo Land kata mana Homa Bay tiluwo mana ker, iluwe mana ker ni pondo mana toke, onge chieng' minyawuok midhi e kanisa kata Homa Bay miyaw gimoro. Mano ukabila mokwa dwa. Koro ma is a national issue mabro timore. Kendo danyiso Newton Ogada sama ne wacho ni iyiero deputy president kata mana korgi mar Azimio, ochalo kaka nyako samidwa kendo nitie nyiri mopogore. Inyalo ni nyako ni ber, nyako ni, lakini ok ng'i ber kende, ing'iyo kido be. To kasi ng'iyo to nyako be nitie maturity ka, be nitie nyako mobo tegno mabro tedo kuon. Sama koro senene kamano tikawo nyako ni kelo, ok onyiso ni nyako no ber 100%. To momo wacho ni in samise kendo no tine wuono, tine the head. To koro ka in the head to dhako ni ochako mana dhawo kodi, embe en koro dwano piem kodi. Iri pani ok kaka inyalo divorce, ok ibro kawo, ibro beda kode kata koro goru e odni. Dongebe koro nyaka imiye thuolo dhi kuma dhiye. Imany moro ma ibro tiyo go e yo maber. Koro rigiji en kane wakele to nwaseng'e ni kite nitie en gi timbe matindo tindo, lakini no odhi kwe. Lakini koro chopo kama koro obedo okuodowa. Koro nyaka wadiye oko. Koro ma en mar Kenya, ok en mar ODM, ok en mar Kenya kwanza. Ogada tulon mari. Iwinjo osiepna. Ane mana wacho ka last time ni rigiji onego be not resign kata oseriembi onge kama intiere no. Because number 1 en ja ukabila. But gima natemo wacho en niya, wach rigiji osechopo e parliament, en gima ne giseketo signatures, girito mana ne gidhi e public participation ta oduoge bunge kaeto gin makoro gi decide. An mawuoyo ni an ok an bunge, embe ok en bunge. Wan gimwanya mago mbak, gimonya timo onge. But nitie problem ka. Yes. Mopogore gi gik makoro jo bunge timo. Ma gimoserume parliament. En kata wawache mwanuoe, it is in their hands. Ginyalo ng'uono ne kata ginyalo gole. But an gima dwade mondo wawachi, mondo ni okete mesa ka. Nye ka owuok e ng'anyo kai. To gik mane wajo ka gik moslose kala achiel tema ng'owa onge. Kane ing'iyo public participation mano bedo nyoro, ji wacho ni namba 1 gi namba 2 tema ng'owa odhi dala. Nikech ji pok oikore ni gik maber timore. An aparo ni gima rigiji timo to me inche en confusing our country. Ne kod ne mondo wang'e to health dhi nade. To sano koro rigiji tema ng'owa iriembo. Ka gima ing'eni ka ng'ato riembo chiege ode, ma en no yudo kaka kelo example ni chiegi mane kao ne yudo ka samoro tegno nyalo kete mango to kore jok kode ok idhi luongo wadu mondo konyi riembe ichi charity mango iriembe en mane gima koro ano ka yie go nyaka sani en niya wariembo rigiji manyaka riembi a support but okodo wuoye e wach transition mar NIF to SHA mamiyo jomoko koro wito ngimagi sama we are campaigning against riembo ng'ama chielo mana yiego to ng'ama chielo tho nikech ok onyal konyore. Namba 2, ot miluongo ni UDA en ot matin kabisa. In fact UDA e party mathinie mogik mapok otiyo kata mana higni 3. Obedo registered nyocha to chalo Simon Makonde okawo presidency. Sama ne gikawe wana ka jo ODM jo Azimio ne wano kane gikwalowa. I will still repeat this one. Kapo ni ne ok gibedo gi structure enough nikech jatend piny mokadho nosiemowa ni jok mukelogi to ok bitieko gari kapok gichako dhawo. Timore. Wana ka jo Azimio Raila Odinga gi Martha Karua pok dhawo, pok waneno ka gidhawo gi gine. En mane Martha Karua ncho kalake ni Raila ok onego bed ni Ruto support e bid ne mar AU. To ka Raila dodhi e AU, odwa kura diewa achiel mar president nyaka dog back ki Ruto. Koro miyo an gima temo wacho ka en gimoro achiel. Yes. Rigathi Gachagua to pok onyiso chia mar telo ne jo Kenya. Onyiso chia aluonge ni village elder.
o gik mowacho ka chalo mana ma jaduong' gweng' wacho ni ng'ato kia Uganda ne kia otimore nade kia bando gine gweno chamo Uganda, those small issues. Alright. So according to an kaka Newton Ogada ng'era, ok adwa discuss village elder e national TV machalo gima nikech ma national TV ji te nene. Ok adwa discuss kuma timore e village gima jaduong' gweng' wacho gi jodalane. Because kaka Chagwa ne en ja Kenya manyalo rito Kenya, kaka Ruto nyicha en jalup ker, igni 5 ma ikuongo tiyo Ruto nobedo tok Uhuru Kenyatta morumo. Igni 5 machielo owuok ma nikech koro dwaro mang'owa odwaro kom mar president. Wiya ok nyal wil. Ni Gachagua ni ema jotelo gi jomoko matin ka wang'o puodho Uhuru Kenyatta. Samoro gik mineno e gen muma kata eno watimo gini samo jachien moro manchi wuok e puodho Uhuru Kenyatta ema omako Gachagua kucha. To gima ne mondo wa concentrate on gi jo parliament di impeach Gachagua. Ogada ngini kama wantire ni waonge gadieri ni Gachagua notimo tembe miwacho gi. No wuoyo. Wan gi clips. Noko waonge gadieri ni ene mano wuoyo gi ng'ato ni urutim kama kada kama chane. Koro kwanyal keto mano e wiye sana. George ngene ane ma wuoyo. Ane ma wuoyo. Tika miketho Ogada na nigi evidence. To magi evidence modo no tere parliament e senate. Kwanyal yie evidence ko nya kelo ka. Ose kudane an go diri gi jama no. Iwinjo but gima temo wacho ka is one. Sama no wang puoth president Kenyatta. Gachagua na namba chiel kuom wuoyo. Wan gi clips gi. Wanyalo play gi anytime. There were part kendo wacho ni lope mane jomoko yako. Ibiro kaw tema duok ne ang'owa ne jo Kenya. Right. So gik matimore gi sembe pimo gi nyamin gi. Samoro gima notimore marach nyadugo chien machakin jomoko. Lastly, yes. Time mang'ene tin. Time koro rumo. Time room. Yes. En ni jo Mount Kenya kik chap wiwa ni Gachagua koro wuodgi ma koro ka bedo impeached. To en gimoro ma serious sana. An adwa mani waduoge wacha diwa achiel. Ni kata kiny riembo Gachagua kiny. Kata riembe kawuono gotieno. I don't care kata ng'uono mano okwayo. But jo Kenya onego duog chien mondo president onyiswa ni Gachagua titimo ang'owa tiriembo. To wach band machando mar university student ni en wadwa kete kanyo. Omulo tieki. Tieki nikech amor nikech wan e din achiel nikech iwinjo ka Ogada wuoyo nyiso ni kata onyalo bedo witness maro. Lakini gima important mada wacho. Ogada wacho ni ati ni kik wakikit jopiny shani tie ka to moko wach school band mar school chantie. Ada mi habari nikech koro anyisi ni labda ok oyudo habari. Sani jo SHA noseromo gi stakeholders mag hospitende te, private hospitals, jo Catholic hospital gite mane gisewinjore gi loso machane gimiluongo ni issue mar system nikech jo mancho se register ka e SHA ne tigi miluongo ni biometric identification mano ka sirkal ne pokoloso yo maber. Koro ne gisewinjore sani ma jomoko mano chulo pesa cha giwacho maber ni bro duoknegi pesa. Koro macho los maber. To wach impeach Gachagua ok nyal ketho gik machiel magi policy issues matimore ministry. Wach mar education cha ker no seketo committee ne wacho ni gidhi review gidhi ng'iyo ni ere kaka idhi tim wach model mar university nikech jomoko nchomiyo gi government information mok ni kare mana miyo njoke gidhi band mopogore. Koro winjo band jopiny nyaka jopiny wi lakini matieko go ne sani gimiluongo ni public participation gimiyo wakawe gi mijingo kabisa nikech king'iyo case mar Wambora governor ma Embu noduoke nikech ne watch public participation jino kelo. Koro sane no wadwa time adara kendo ji otime adara onge kamari gi ji wadino ne get tag the udi gi dirisni maonge kumodo dhi ge court. To wang'iyo ni e watch public participation nikech idware gi katiba. Wado ni kata mane weche mag government kwa dhi mbele kucho bokere kera public participation kaka timore no. Lakini sani wacho ni mlima inatereza. Nyakwara mogiro kama na nyakum ketera mogi TV ingisa ni thuolo ng'ado wa makata kama dang waringwa dhiye nyalo bedo mapek. Dr. Mark Matunga dakika maoktin second pra ng'wen kama miwane wach ni mogik nikech Newton kachel kodo mulo koni gima koro chopeni onge gima nyaka tim ka en ni Gachagua nyaka dhi kata kamano weche mag piny bende nyaka ket mokwongo. But Gachagua to the other nikech to koro yumuselo no koro dhi gulo bende koro ng'adowa gima timore en ni gima dwa kwayo jowinjowa yaye wach moro ni kufa dereva kufa makanga kufa mekanika nikech iwacho ni dereva en Ruto makanga en Gachagua mekanika en engineer Raila Amolo Odinga ma onge ng'amo kelo motion kuom Raila onge ng'amo kelo motion kuom Ruto
Gachagua wago ni emotion ne. Kore no to ne onge goro ni proof and error kana proof mechanic. Erokamano ahinya. Weche minyalo kaka chando ni piny ka piny ng'ani ne yuto no winjo ni piny ka piny weche mag siasa iwacho weche mag dongruok iwacho. Erokamano. Sani iwacho weche mag siasa gidil gi weche mag student loan bende. Erokamano. Canada gidil gi weche mag immigration gimbe gichak gidonjo weche mag gine mag siasa mag yiero. Erokamano ahinya. Piny bende sineno Middle East lweny gore bende kuno bende jodak kadaka ji chiemo. Koro ibed gi luoro. Erokamano ahinya Weche daktari. mag health ma Newton owacho. E lokruok nyaka bed e ng'ikruok moro achiel ariyo adek. Erokamano. Mago ibro rie. Kata mana Obama care kade North America. Ne nitiere ng'ikruok. Erokamano ahinya. Mago ok chiegi. Kata kidhi go dala manyien. To koth biro chieng'no. Koth nyalo bugi. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya gi wach mar Nyasaye mondo gwedhuno en ni kwayo mar daktari, kwayo magu bende kanyakla achiel. En ani koro orumo. Wabuluongo gi kendo Nyakwara Mogi mondo wachak wang'iye nikech chal ka gima Newton nigi wach e chunye ahinya kuom gik matimore, wach mar NHIF kachiel kod SHIF gi SHA. Nyinge en George Batilo Mulo kachiel kod Newton gi Dr. Mark Matunga uriti masani mano ne ratil nyaka kinde thuolo machielo rito.